Erokamano ahinya Sharon, achiel kachiel kwa oke kaunti ma Kisumu, kotenore kod thor wach ma wan go kinyi ma kawuono e mbaka romo mar nono budget. Wan kaendi kod moko kuom rowere ma bende wadani wakaw pachgi mondo ginyiswa ni to kotenore kod budget manyoro nosom odhiambo manyoro kod jatend migawo mar weche omenda John Mbadi. Gin pachgi chalo nade? Budget no mangima no wayudo ni notiyo gi siling bilion 4.2 ma bende nitiere sectors mopogore opogore bende ne opogi kuma mar somo en bilion 702 e kind mamoko. Adwa ni awuo kodgi mondo ginyiswa ni gin to pachgi chalo nade, ginyalo wacho ang'o. Machiegni abo chako kodi, inyalo ng'iyo kamera mondo ichak gi nyingi nyisa ni kaka rawera pachi chalo nade wi budget. Ng'i kamera makoni mae amakoni. Okay, an mokwongo iluonga ni Nancy Auma Oyieko, Kisumu County kae. Amiyo an gi nyithindo madhi sikul. Koro korka budget to gima dagombo mondo mi sirikal dong'ionwa ahinya ten korka thieth koni do medonwago matin, kata korka somo bende budget sani oidho ahinya do medonwago mar mondo mi wayud yot. Wa joma mine ng'eni wane matinde wadile yot ahinya, joma chuo gi tiyo dok chien. Koro dong'ionwa korka somo koni, kata ka wamenyo to wamenyo kwang'e maber nonego beni gini konyowa. Korka chiemo koni be dong'ionwa nikech chiemo ema miyowa teko mande wawuog godo oko ka wamanyo. Ero kamano. Asante. Machiegni inyalo wacho ang'o e wi budget manyoro nosom kod jatend migawo mar omenda John Mbadi? Mokwongo erokamano. Iluonga ni Stanley Ochieng Lumumba, ajadak ma Kisumo kendo ajatich ma Kisumo. Adwa gone jatend migawo mar omenda John Mbadi erokamano kuom budget manyosomo nyoro. Nikech budget manye John Mbadi osomo nyoro waneno ka en budget ma ok onindo sana kuom loans mikawo oko. Nyiso ni Mbadi no oketo budget ma odonjo kod ofukwa kaka jopiny kod oshuru mwanyalo golo kaka jo Kenya. Weche manya neno kanyo manyomora ni migawo mar somo nyomedne budget ma nyomedne nyaka 28%, ma jopuonjewa mag JSS mane dhi e ng'anyo mane gin interns ka nya neno kanyo oketnegi omenda maromo 28 billion madhi konyogi e ndiko maggi mondo koro gibede permanent. Weche mag yore manikawo negi loans maoko manigero, nya winjo ka waziri nyo onindo sana kendo oketo ni koro Kenya they depend e gimiluongo ni PP, Public Private Partnership, ema koro in future kwa dhi gedo kata kwa dhi timo weche mag apaya tidhi tim gi wechego gi pesa inano ma owuok e Kenya kata ma obedo gi motime yor mar Public Private Partnership. Koka wacho mang'eny, amor ka wanyalo bedo gi budget ma nyalo donjo go fukwa pile pile kamano, nyalo bedo maber. Maduong' ma wiya ne dwa wil go en ni kaka Kisumu County nye waneno kanyo miwa gimoro 8 billion 8 point something billion manyo miwa e budget ma nyosomno. Koro wageno ni sirikandwa bende biro tiyo gi pesa no maber, to jodak ma Kisumu biro neno ber mar devolution ka pesa no donjo Kisumu County. Oka mana go erokamano maduong'. Kapok aweyi, e budget no duto e weche mag osuru no yiengne jo ohala. Ang'o minyalo wacho mano biro diyo jo ohala koso dhi chalo nade ka jo ohala mowene mondo mi ofund budget ma kamano? Mano paro maber, penjo maber, nikech jo ohala wan gi jo ohala mopogore opogore. Wan gi ja Andaswekra makata koro kaka county kae ichajo gi siling 30 e odiochieng' kodiochieng'. Koro budget aparo ni bende sirikal kata kaka ne giketo ka giyienge kuom jo ohala to kik gidi jo ohala sana, nikech jo ohala nitie kategori mopogore, to bende kaka waseneno oendi mang'eny podho nikech ushuru mamalo. Kik sirikal med jo ohala pek, giwene jo ohala environment mar timo ohala maber mondo jendewa ma ok nyal ndik gi sirikal kata ma onge tije oyud kuonde ma ginyalo time tijegi. Erokamano ahinya. Machiegni kapok in inyalo wacho ang'o kotenore kod wach budget manyoro? Kuom nyinga iluonga ni Lea Atieno, aja ohala ma Kisumu. To budget namor go ahinya kaluwore gi kaka nosome, kech mae odiochieng' Mbadi mokwongo kuom somo budget. Kaluwore gi kaka nosome kanaluwe, gimokwongo manomora go noting'o jopuonj malo, kech kanyo te kar chakruok mar ngima.
kar jopuonj no timo na maber ahinya kech no keto ne jopuonj pesa wawang' ni aparo ni jopuonj kong'anyo to kare gin gi wach moro. Kadok korka counties naneno kopogo counties pesa maber mowinjore nikech county nawinjo kitajo gi pesa manoyudo. Kendo kachaka dok korka johala kanowuoyo noyiengo gimoro kuom johala. Akwayo ni kar johala kanyo to ging'i maber nikech ohala opogore. Nitie joma nitie gi kembe, nitie joma nitie gi ohala madiere, nitie joma nigi ohala mapiny. Koro kata ka gidhi kar osuru to ging'iyo ni ohand ng'ato chalo nade. Nikech ohala kanyo ema konyo ji mang'eny. Kar ohala kanyo ema golo fees mar nyathi, ohala kanyo ema golo kaka ichiemo, golo kaka irwakri. Koro kikora taneno ni Mbadi notimo maber. Wang' ni budget nosom maber nikech mae kuongone to kaka nawinja anto nodhi na maber kaka ja Kisumo. Koro amiye pongezi, warito mar ariyo ka Nyasaye omiyo ngima ni timruok to notimore maber. Higa ni to budget osom maber. Ago erokamano. Mana kamano Sharon, kionge penjo moro amora mano e pach jopiny ma Kisumu kiwinjo ka mo gipuoyo weche motenore kod kaka jatend migao mar omenda John Mbadi ne osomo budget odiochieng' manyoro, budget no maromo trilion 4.2 ka giwacho ni weche somo ne omul maber, weche mag kaka thieth. Kata kamano kar ohala kanyo to nitie kaka giwacho ni kaber to ranga nena kaka onyalo timo mondo mi kik johala di ahinya gi ywagi mokalo ndamo. Ka kamano taduoko ni studio mondo idhi nyime kod thor wach ma wan godo mar nono budget okinyi ma kawuono. Sharon, an kuomi. Erokamano Millicent kuom loso gi oganda e kaunti ma Kisumu wawinjo gi